Tometina yura diabo metina. Champo. Yeah. Kionga yura tatika paro mane. Kionga baby tatika paro mane. Kewanga paro lera nyatima era ndimana. Kewanga paro tieba nyatima era ndimana. Dokume chiengo nega kawero toti yura. Katigi bengi dokora manyo larana. Warega koto goya kamanyo gimadwaro. Warega koto goya kamanyo gimadwaro. Katiga diambo baba kawona tungo larana. Katiga lena kawona wero tiepna. Katiga uma kawona wero kwarona. Ote parega kawona nyono ndomana. Ote bogile na yude kone perana. Ote beriko chamana nyono toma jogorana. Agoma te chorama na wero toto perana. Agoma te chorama na wero yura diamo. Baby. Ochuna la pogi. E wala la uma woda ye. Anyona toma wanga jakola. Ayura tula gireta nyono ndo mana. Ayura begi gireta nyono ndo mana. Basi kwa Ramogi Mind yen chenro mara ngejo thumbe wako kal Ramogi TV Ingen Solomon Atito Kafaya arwakini machigni mar mondo mi wagomba kaka wuono ni endi koda achiel kuom jogo eko magin jalos thum mabende dhongere luongo ni producers. Okay, kopogore koda bedo ni ng'ato nyalo wer ma en jawer mar thum, kopogore koda ni samoro ng'ato en jago kata mana instrument, nyaka bed ni nitiere ng'atno endo ma gik migogi te nyiduonge gi te onyalo riwo kanyakla kaachiel koda duond jathum kata jawer malos gimiluongo ni thum mar mondo mi obed gino endo ma inyalo miel, nyalo miyo ji mor, nyalo miyo ji puonj, kata samoro nyalo kelo kaka gino endo makelo wach moro kata chiwo ote moro. An koda achiel kuom jo producers go eko mabende osegolo jothum mathoth ahinya kamoting'o kanyo endo Odosh Jasuba ene moloso ne thumbe go eko ma ong'ere godo, Uma Basement gini to kod jothum mamoko mathoth kata mano dongo swag gini. Wan tiere kata biro kaendi nyaka e dalagi ma yudore Oyugis ka kendo wadwago kode mbaka machiegni. Thank you so much. Erokamano ahinya Ken. Erokamano. Iluongo ni Ken Kiche, si ndio? Yeah. Ne jogo eko ma bende samoro ok ong'eyo, inyalo miyo na introduction moro matin to nono nyingi mantiere opande nyoli na ka iga mane sombi chalo nade kadiponi ni pone gwenga. An gi nyinga erokamano ahinya Tito. An gi nyinga iluongo ni Ken Kiche. En Ken Kiche ne mantiere kipande. Yes. En Ken Otieno Kiche. Koro mostly Ken Kiche. Ken Kiche ne en a constituent mar Kasipul constituency. Ken Kiche ne en wuod Koyugi. Ken Kiche ni Jakokech. Ken Kiche ni Jakasimba. Ken Kiche ni wuod Kodek. Ken Kiche ni en wuod South Kasipul. Okay. Asomo Homa Bay Primary School, then the Wangapala, then the rest atimo Mombasa Polytechnic, emang'e chelari adek mag production. Okay. And atimo sound engineering. Mane gi knowledge momatis. Yes. Kwa hivyo tok timo class 12 to idhi Mombasa Polytechnic. Yes. Kidhi somo course mar sound engineering. Yes. Yeah. Sound engineering nyalo mana lero ne jogi kimana matin ni en gige go komo ng'eyo ni ichiko duol kako nego bed ni winjore. Sound engineering oting'o gik mang'eny. Kanyo oting'o music production, video production, oting'o a lot. En gimo entail a lot of things. Yes. Okay. Yeah. Makoro kama wantiere ni ndika dalau. Madalau. Okay. Masani wa by the way kwa mo kawuono ni endi ngini chenro ni nyaka nwachaki pok wa record ga kata pok watimo ga gini
ewi ot ni rooftop kawuono niendi Ken Kiche umiwa idho rooftop ema kawuono niendi watime chenro niendi mar ng'e jothumbewa kama ber ahinya maodi maoda yes nice bana thank you so much. Ano kaka in gi iluongo ni flat roof mana style mar jo America kocha ngima ni nyaka ing'aw malo neno king'awe ero kamera ahinya. Koro maendi dalau ma wantiere ewi od Ken kama bende wago kode mbaka niendi nyakwara mogi. Ken, sound production iwacho noting'o gik mang'eny. Yes. En ang'o ma samoro ne oyuayi kata ne olombi mar mondo mi ibeda beda interested kata dwaro mar somo sound production? Okay. Erokamana Tito, generally I'm a musician. I'm a serious rapper. Koro chon naero ga dhi ga studio Kisumu. Koro kaka ng'ama ne apiny naonge gi pesa. Koro kidhi studio ma Kisumu moko biluongo nyinge. To kichopo kanyo to producer cha madho machai to koni ni ket chorus kende. To koni ni ya dogo Oyugis. Oyugis ne 100 to 100 mondo ne yude was a problem. Koro gini naneno ni ka an owuon ema thagora kama to bet at least anya yude gimoro. To naduogo aparo to kijende makoro ni ok nyal gi maonge godo gidgi biro timo gini nade. So mane gima nokela machako timo achiel ariyo adek mawacho ni gini I need to go and learn it because mbele pek nyaka ibed very serious. To nan gi interest nan gi passion mar thum because ni yudo kata kwara kwatimo achiel ariyo adek gini go to yudo ka nodhi competition to yudo gimoro. Koro I got a lot of interest kata naera thum naturally. Okay. Yes. Okay. Now just mang'eny mamoko wacho ni anto be ukasomo gi okadhi ne kate class be ukabet piny mbele lecturer tie jok ma obet piny mosomo gini kaka isomo. Absolutely. Jok ma samoro ok obet piny ne gini class time out of talent nikech observe neno ka ng'at machielo time. Ere ma ineno ka samoro kelo yot kabisa mar mondo mi ng'ato ong'e gini mapiyo mar dhi e class ni koso kabet piny abiro ir Ken mondo puonja gini aching'? Tito erokamano kuom swali ailano. Timo ni ok idhi e class emo mineno ka wan gi one style of music because creativity onge. King'iyo most of thumbewa masani gidwa chalore mondo ipog ni ma ng'ane it's only a logo moro ni ng'ane ya Fiesta ng'ane ya mane kibiro fwenyo but ka onge logo no to ok ibi fwenyo iwinjo because iyudo ka ng'ane no dhi kachicha to ng'e goyo. Okay, generally gima thago ga ji ni iyudo ka ng'ato ng'e goyo Kisii to ng'ama chielo dhi puonje Kisii. Koro mane kama ong'eyo onge kama onyalo idho. When it comes to ni ng'ato dwago ki F ki G iwinjo ki D ki I ka onge. Koro momiyo iyudo ka thumbe wadwa chalore onge pogruok. Ini wang ni fwenya ni ani thum ni opogore mana ka oluong Fiesta production. Kwa hivyo chalruok in terms of instrumental, the arrangement. The arrangement of music or chalre the body, the arrangement of the body chalre because you ka most jowa you ka ng'ato kano somo ki F to ki F ni ema jowa tedwa lan ena jowa madwa timo music production ena kaka iyudo ka most of jothumbe winjo ka ng'ato ni adhi Kisumu yudi kionge adhi Mombasa yudi kionge ng'ane biro tera nyombo it's the same thing. Okay. Yes. So now nitire kaka samoro nyalo tero mana matin nono ni tok somo gini maitieko ngima nine chalo nade ma end up iloso Fiesta production gi kaka ne ubiro? An kana chako makoro sitieko to generally I don't want to say ni minwa no miya support jonyuola no miya support koro no miya ot moro ne ngech jonyuolna no gero udi town so samana gi miya ot no kanye machako gi matitho man godo koro atema luongo ng'ato ta record nono
aluongo ta record nono, aluongo ta record nono. Mane gumo chopa ku. Because nan gi passion. Koro chopo kama koro chako go bei. Okay, hivyo ichalo ngama natimo practicals gido. Exactly. Koro nodhi omiya mijingo ma koro ang'egi mana timo. Mar the end of the day, iyudo ka jok magolo ok ong'eny kabisa. Kendo kwang'iyo the fraternity kata mar Angla, onge ng'ama pok atiyogo. Yeah. Asetiyo gi jogi te. Yes. Because iyudo ka an ken ni atiyo gi Lady Morin. An ken ni atiyo gi Dos Jasuba. An ken ni atiyo gi Uma Basement. An ken ni atiyo gi Dongo Swag. An ken ni Freddy Jakadongo. An ken ni Aroji Chogo. An ken ni Othicho Jasuba. An ken ni Wanga Jakolando. Kendo king'iyo thumbega mana loso, when it comes to marketing, they use my song. King'iyo marketing, timo marketing, kata road shows. Actually, samano wabiro ka, but apani campaigns madhi mbele. Yes. Kasipul ka. Yes. Wayudo gari moro mar pickup kago thum mar Dos Jasuba. Yes. Mar Fiesta Production. Yeah. Gima inyowa, most of us producers, we are not original. We need to be original. Samitimo gimoro to timo giri mamari. Oka copy paste ni Atito Kafaya no timo makora, I want to do gima Atito Kafaya timo. Mano bro chalore. But like you want to say nidwa chalo ng'at moro mawuok ka to you want to go in America, kore dwa dhi chako rap. Iwinja. Joka dine nika ng'ama fu. Because kucheche ma tuon kizungu nitie. Kore bro yudo ka koja cha, sheng ma koja cha, ini donjo gimare miyago koni. Tidhi go kocha. Idhi end up ni onge gimite etimo. Koro generally an gima I would like at our upcoming producers gibed more creative and gibed gi originality. Mane momino ka thumbega ka pod gin sani bonge ng'ama bro gologi. They are still there, they are there to stay. Ok gibi wuok. Okay, now Fiesta Production obiro now. Fiesta Production. The idea mar Fiesta Production, okay, na wagero booth Marama Studio. Koro to nan go sip na moro mana lungo from Nairobi mon longer na booth. Then mukuna ni bwana. Gini Fiesta en kar mor. Winja. Kiet gini Fiesta. Winja. En kar mor, en kar bancho. Eka kana Fiesta obiro. Yes. Mano Yugiska. Yeah. Okay. To Yugiska ne ema iyudo ka jia Mombasa biro ka. Jia Eldoret Kakamega biro ka. Jokisisege, somebody like Embarambamba. Ane mana chako kode. Misare kijana misate ane mana chako go Banda Sungusia. Ane mana chako with these people. The producers Mantiri Kisi, most of them moka punjo tich. Yes. Okay. Yeah. Ang'o gini madwarore mar mondo mi ng'ato bed music producer nikech rawinjo kanyo ka in jaluo. Yes. To samoro maybe ng'ato biro to ok wach dholuo. Odwa wer gi dhok moro machielo. Okay, take what through ni magi ma dwarore mar mondo mi ibed a music producer ma serious. Generally, number one, you have to feel music. Nyaki bed ni feel music maka ng'ato owinjo kigoyo note, kiwinjo ka ng'ato go note moro tiko note no ni oko oren iye. Yeah. Nyaki feel music. Nyaki bed ni at least ing'ego piano moro. Nyaki bed ni ing'ego kata guitar moro, ing'e kata go bass moro, ing'e kata go rhythm moro. Mano biro konyi. Like you find that need our young talent. Iyudo ka gidi chako kata Angla. Iyudo ka nyathi moro en tich ne en mana muro bul. Omuro bul. Nyathini biro chako gi ang'o? Go ngeng'o. To ngeng'o will help you in timing. Ting. It will help you in timing. Then koya ngeng'o to dhi ajaw. Then koya ajaw to dhi bund cha. Iwinjo. Koya bund cha to chalo ka gimo temo ko wero chalo ng'ama ka ten raise matis to dakika moko 20 to weyo. Koro obro fwenyo ni you will find that with the time ochako understand ni gini dhi kama kae to donjo e wiye. Because kobedo jawer to onyalo winjo ni ongengo no ni off. Ni off key.
ungeni ajawane ni oko. Don't you find niko diga issue tiwe joka jathum mawer cha kone ni mana hiyo kitu iko nje. Hiyo kitu iko nje. And mostly anatibe kata sani. The moment kata modi function kata mar jatelo governor. To kanga to wir ka fwenyo ni en offbeat tadhi adiye akone bana hiyo kitu cheza goe kama. Mostly adi akone goe kama. Because ana file tiyudo ka jamiel cha tonge gima winjo kadedi. En kaka rhythm then en ka en okwanye kako dino. Yes. Okay. Maparo ni odwa chalore mana koda mana gi tijwani. Ndalo moro nonyiswa ni kidwa bedo jalendo maber. Nyaka kuong ing'e sound production. Absolutely. Binyalo edit gimoro. Exactly. Pang thumbe miteo gimoro. Koro kata ka chieng' moro ibedo jalendo. To kiketo feda to ing'eyo ni gino ni sawa kata ok en sawa. Okay. So mana mapiyo piyo inyalo nyisowa ni to ne chalo nade kata ni kao nade kane thum mokwongo omi ng'eri ne umuoch ma samoro maybe oyiengo piny. Thum mana kuongo winjo mana fwenyo ni malo nene Grace Nyakindu. Thum ni kane igoye to it was around saa 6:07 otieno. Koro awinje ninda andire nindo tawinje. Tajni madum thum magolo cha. Tawuok oko achung' malo. Takono minot ni winje nena. God is great. Winjo kamane kako kwanye. Yeah. And the second one Thum Odosh. Thum Grace ni niluongo nao? Iluongo ni ngawa. Okanya. Kichen gi wende kaka mar Felix antie moro ka. Nitiere moro ka. I can't remember it but it's the first hit of Margrace. Yes. Okay. Manogo gi Wood Rihanna. Kenja Rihanna. Emana gone piano. En Jaxi. Emana gone piano. By the way, Macu, most of Anglagi, some of them go Jaxi, so you don't know. Piano. Okay. Kata Ruby Wood Kisi. Emana go tumbe kata magnanene. Ruby mogo tumbe mag Onyango Jasuba. Onyango matinde owe wach thum ni. Iyudo kana luonge kata studio. To ogoyo moko. Yes. Okay. Yeah. Now, mar ariyo wacho kanyo Odosh Jasuba. Yes. Oloyo mon gi chiedo. Okay. Oloyo mon gi chiedo was a hit. But nadhi atimo gimoro. Manu wadwa kosana Odosh matis. But at the end of the day, alikuja kuni appreciate. Nokonye. Number one, okine Odosh no sell record thumbe moko madhi albums ariyo to adek. Then oloyo mon gi tedo ne fourth album. Then oloyo mon gi tedo ni kana ore kunde ma ore to it was tumane no donjo nen gi juogi. Koro akawo thumbe gi ta combine gi aketo gi under one album now. Koro wa assume maka. Koro akanya no aketo wendo kamo wero ojo se badile ding ding. You get that? Koro nakawo thum ni ta pango kamo tingo loyo mon gi tedo aketo namba di. Ta oro ne Chihari Kamau. Iwinjo. To ka oseoro ni Chihari Kamau to Chihari Kamau ma iluongo ni Judy nofwenyo ni mano is an opportunity. Nokao boyno. Mo which Odosh ne nigi mentality moro niya kokao kamano tichule. Tato pacha nadwaro niya ni odonja ground. Odonja field. The rest will come. Ong'ere ang'eya. Iwinjo. Ma at the end of the day shows mane koro Odosh yudo nodwoko ne gima nodwaro cha. Wow. Yes. Yeah. Okay. So now Lomon gi chiedo ni seche mane samoro en thum maduong' mabendo uso Fiesta Production sana. Seche mane utimo ne production. Yes. Bende nkech asebedo kago gamba ka gi jothumbe mathoth. Winjo ka giwacho ni an thum ma ineno ji wacho nong'eyago no. Sama nadhi record, bende ok apar ni en thum manyalo hit. Ni noyuo kaka the best. In kaka producer. Seche mabiro iri adwa ni mondo record thumbe. Tanyisi ni an gi thumbe 5. Thum mokwongo en kama odhi kama. Ang'o gini mabro miyo samoro ichako hit. Ma to nyalo bedo hit. Number one, gima inyoga jothum I have to say Katito Kafaya.
Mokwongo, you need to understand ni every artist who be in the studio, who believe to Modigolo is a hit. Mane mentality magini godo te. Ni to Modigolo is a hit. To mondo tumu ma hit, ma bed maber. Number one, ya artist nyaka bed gi discipline. Iwinja. Iyudo ka jomoko ko biro studio no se madho njaga. Eno se mer. Seche moko no se di timo tendo landowa. Tingeni studio en gima holy. Makata an sama time nyaka bed male. Iwinjo. Koro iyudo ka ng'ato kubiro gi thum to number one ing'iye. En like football. Yeah. Iwinja. Mane nyiso ni kiny wadhi gocho gi nyako primary high school. Nyaki bed maler. Wadanu ninde iye ka ute. Binga madhi nindo dala. Exactly. Koro neno kada thum Odosh marolo mon gi tedo. I saw the moral that Odosh had. Manen God. Ineno kada mowacho ni matonga kena. Matonga kena. Nok nintire thum. Ng'ato donjo. To ningech ni buth neno. To penjo ni matonga. Koro ambe kaka Koro ambe as a producer. Yes. Na neno ka gini nigi gimoro. Moro mogo ni matonga kena. Matonga. Okay. Yeah. Got another thing. Production can be more very jimang'eny ok understand. There is an element in every music. Makiketo tumno will hit. Maybe it's a drumming. Yes. Maybe it's a rolling. Maybe it's a bass line. Like Odosh no you can do. Iwinja. Koro you look at the uniqueness ni emamiyo tum hit. Wende cha ding. Mane gima jimielo. Ji ok mel gik moko modongo. Mana gima tesno kende. Iwinjo. And modify the song is a hit. And you feel it inside. Need this song, it's going to end something good. A good music will always be a good music. Yeah. A bad one tina na kataka okiwinji. Kwa hiyo nitire jok moko ma samoro sebiro mi record. Makitie koto iwacho ni kato onge gimoro. Ati angisi. Mobedo kamano. Anangisi. Okshida mane an godo. Maybe it's a weakness. I will always tell you the truth. But don't you advise ngato ni gini poko gine they practice mo. Absolutely. Wangisi gima yenyawa. Yudo ka ngato bire studio ten gigi milongo ni paper viewing. Utingo paper kama. Yeah. Koro ngine samuketo paper kama to keto headphone ka to microphone mbele ka to dono winyi instrumental yeka. Koro ngine odono split this brain. Concentration. Ngane dilal. Koro dhichu na nisa matimo mastering nyaka wanga yuwa gigie. Maketi madonji kaito humming. Bro ito ka ngado ka weto. Ngato ni garaka. Ngori kito ni mic bobo. I'm coming to there. Koro ito ka ngado. Oham. Gini nyaki gol. Okinya weto. Mane momiyo chon kan wadhiga katara mukata kana biro iru. Tiko niter tume library. Yeah. Tumi ni kako bdonge library no okini winje nyaka chienge to e diel. Ninge ndio kachawu. Ede mwajani sasa mikele tu jatumu kelo no tum to ise no tere library to mano the team no betting. It's very important. It's very important. Yes. Okay, so now jo thumbe masa mori setiyo godo misegolo oko. Yes. Ikwano no gi kanyo. Tiyo gi uma basement ne chala na. Nikech wende ma uma basement ne ogolo aparo ni ji pod moro go nyaka sana. Yes. En thum kaka mane maro uma basement ma ne igolo ma inyalo wacho ni mato the work of my brain. Atoti bi nyakabura luongi ni bi nyakabura duogo. You know that song nariemo nyakabuma basement studio. Matomne anaoro ne ora. You know jo wagi shida matago ge iyudo ni kosel loso nyingi. Tena naka kidhi ka daktari. We daktari uthiedi. Okikon daktari ni acha adwa ni chweka. Hivi na gole nyaka studio.
Ang'o notimore? Nokelo gele moko matis. Nitie kaka nodwaro tambe na dwaro mopogore. Because inyalo biro gi thumi e studio, but I feel different. Awinje mopogore, kora koni kete kama. But as much as ni in kaka producer samoro I protect brand mari mar Fiesta Production. Kik wuogi ni golo thum marach. Absolutely. Yes. Donge nyalo winjo artist ni gimodwaro ne mimiyo odhi. Okatim mano. An mano nokatim. An kaka natime, en ni kasewinjo, number one, kidonje studio, tami thuolo moro matis. Mondo rehearse. For me to listen to your song. Okadonja ni donje to donje booth. Nyaka mi thuolo moro matis, ma winj song ni no te. Midwa record. Koro kama ntiere mistake, tako ni ka los kama. Kaito an gima na hate and paper viewing. Gima nyalo yini ni mondo team en loss a list malungo joma idhi pako. Mane ma wi nyalo timore nade nyalo wil godo. But bedo ni biro gi paper viewing tako ni baba dog idhi timri nade idhi practice. Kech gino bro were stage maonge paper. Koro paper viewing ni inyo ga jothum mang'eny. Tinde ok en paper, tinde gikawe to gindike sime ka. Koro yudo kokete kama. Iwinjo. Koro tiyo go ma basement ne tek koso ne yot? Okanya wacho no tek to boka wacho no yot. Ningech en ng'ama ne feel ni ong'eyo. To ging'eny ok uma basement kende. Waduogo mar mondo mi kwanwa gi. Nikech ang'eyo maber ni kata mana pokimiyo mbaka ewi Wanga Jakolando. Exactly. Bende thumbege ong'ere kabisa nikech production mari to koda jothumbe mamoko. Kasto bende waduogo mar mondo mi wang'i gigo ikuma samoro jathum dwarore mondo tim kapok obiro e studio. Thank you. Nyakura mogi wago mbaka kaendi koda Ken Fiesta mabende mane nying mong'ere godo. Anang'ere Ken Fiesta. Kwa hivyo ma en chenro mar ng'e jothumbe wakao yuyo mana matin kasto waduogo bang' kinde machuok kende. Thank you. Be imanyo kit lamo mamulo chuny kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Okay, nyakura mogi ma en chenro mar ng'e jothumbe wa waduogo kaendi e tielo mogi kabisa. Wago mbaka koda Ken Kiche kata Ken Fiesta mar Fiesta Production Oyugis. Ken. Yes. Fiesta Production pod nitie koso na iselori. Tinde ok wawinji. To moro mobiro manyien pok wawinjo ka wacho ni Fiesta Production. Exactly.
Gimane timore nadonje siasa. 2022. Namanyo position mar MCA. And awachi ni nokodhi kaka nadwaro. Because in politics, ok nya timore kaka idwaro. Inyalo expect gimoro to karo dhi mopogore. Koro na lore matis because nokanya split pacha to an gi jopiny koni gi koni. But studio to is in TA. Magadasani currently I'm planning on how to reopen it. Yes. Okay. Yeah. So. Yeah. No. Nitire kaka ne temo explain wa moko kuom jothumbe ma isetiyo godo. Wadani mondo mi dhino mbele gi mai kasto wadonje tielo moro machielo. Yes. Tiyo gi Odosh Jasuba. Yes. Ma obedo koda nyingno. No chalo nade. Anyalo paro Odosh kano biro e studio. Gimane ber go Odosh ni Odosh na it was easy to work with. And very flexible. But generally jo mine no si wuok oko gi tema segolo oko. Let me not use Odosh peke yake. Kiseneno ka jathum madho kong'o mako biro e studio to mer mano kuma ng'ano dhie onge. Kiseneno kobiro ni odonje e studio ni owacho ni omadho njaga mondo miye moral, ng'e ni ng'ano kuma dhie onge. Anyalo kwano ni the hit makers gi, they don't take gima mess gi up. Number one, a musician has to respect, nyako respect TJ. Kaiti yudoga ka gima inyoga jothumbe wagi ni yudoga ka ng'ato en kose choko tingo odose miye odhi e kod. Tiyudo ka this guy pesa no choko temo komi joma konyegi. Not knowing ni jogi are the reason why he's there. No. Injo. Nyathi moro machoko bul kajacha. Miye hakine. Nyathi mago ajawa kane, miye hakine. Nyathi mago ngengo kane, miye hakine. But yudoga ka most artist. Yudoga ka value ja piano. Moloyo the rest. Ja piano ni ema nyalo reko book ni room kende. The rest uketo ni nduru kamora achiel. Iwinjo. Koro magi gik maketho gigi. So to your question, jogagi, and generally me I don't take alcohol. I don't even smoke. So you know ka ki ngat moko madhe gigo to wadonja mayo. Madonjera donja masa because now there is this guy moko bilungo nyinge no bire studio ko biro record. To koseme to gik mo wache booth kajacha. Miyo kata indi oloko ka. There is a musician maduong seriously. Koro semer kucho. Koro ido ka gik mo wacho gi okonye. Wacho ni seche mo record koso. Seche mo record cha. Gik ma koro wacho, o wache ju mer. Yes. Okay. Yeah. No, en jathum mane ma samoro ne osebiro ipoko biro ni odwani mondo mi team na recording. Moko book studio. Ma kuom ranyisi king'iyo tidhi dogi buok ni kare nyaka ng'ane nyalo biro mondo atim recording in terms of nyinge. Generally Tom Sifa wasetiyo. Tom Sifa wasetiyo go, Boy Landlord asetiyo godo, Nyakwar Nyogude asetiyo godo. Ilongo nango, this guy ilongo nango, Rangira Tinga asetiyo godo, Black Current asetiyo godo, the late ng'ane ilongo nango, the late manoto Kisumu ni Abene Jachiga watiyo godo makata pictures moko mane ringe social media ka ane mana go ngech yudo kamoro bedo gi gita mano no bede studio na koro be awach ni jothumbe gite asetiyo godo kata tu mar ng'anene mar Emma Jalamo mar ng'ato kwalo thuma aya na input na nitiere kanyo. Yes. Okay. Koro jogi asetiyo godo mang'eny. Wer mar adidi. My input was there. Okay. Yeah. Makata ng'anene kata wadwa ma Prince Indani. Anyalo paro vividly well. Ka wan gi ng'ato miluongo ni chilo nani Eric Oile Ilo Rongo.
Eric Kona ni Ken, you're a producer. To nyathi ma wood emani. Makatin raising. O kwa man nyathi ni mondi tim na chila ria dik. Tam find a way kaka dikuma oseti ku katin raise koro de nindo. Roko long jeans moro kanyo gi kore nono. Tadhi wuoyo kode ta konia regardless of the studio maybe bro dhi mora mora. Please go. I don't mind ni biro ira, I don't care. But dhiyo kanye muwuke chakore gi Cinderella gi. Oh, Cinderella. Yes. Iwinjo. Kanye muwuke. Kaito I must say ni adoko ne Nyasaye ero kamano ni jok muwuke lweta te they are somewhere. Kendo giwinjo maber. They are somewhere. Okay. Yes. Ka gin somewhere, nitiere kaka wasego mbaka mathoth ahinya gi jathumbe mathoth. To thothgi samoro giywak ne producers. Ma samoro injo ka wacho ni kipenje ni to thumbe gi mantiere YouTube gi ng'ama chamo royalties mabiro. Wacho ni en producer kaka no dhi to golo ne thum to miye thum kasto yawo ne YouTube. To keto thumbe ge go kanyo. Koro en okia kata ni gigo ichamo nang'o. King'i adier samoro bende ok gin somewhere. Entie moko ma pod struggle, ng'ato nogolo hit song, lakini king'iye to ok odhi maber gi ngima. Lakini producer to dala ne ber sasa. Let me tell you something Tito. Kila mtu anajituma, ng'ato ka ng'ato anajituma. Wewe saizi ya Nairobi biro ka, umejituma. In gi producers gi umejituma. Iwinjo. Igolo hit song na hujajituma umeka. In koro you are the boss. In ibedo piny. In ka ng'ato mosi ti mosi gi lith koki. Ka fan ni mosi to kidwa kata no muli. I hit isedhi manyo bonsas adek. Wuothi ng'eyi ka. How will you prosper? Japincha mine ni okidwa moso ni, mine no okidwa fuayo ne mane ma make it to that level. Iwinjo. Kaita another thing, nyakipuonjiri kunga. Yeah. Nyakipuonjiri keno. Because in my studio anyalo paro ni because sani anyalo wacho ni okatime mang'eny. The least amount manana anyalo yudo per month was around 250,000. That was per month. 250,000. Iwinjo. Koro yudo kaka untaxed. Bandi ma jothumbo biro ni mondo igol. Odonjo ma clean. Iwinjo, nodonjo ma clean. Koro yudo ka na lan gimoro. Ni number 1 nyaka ger oda. Number 2 nyaka nyombi. Number 3 nyaka bed gi family. Number 4 nyaka bed gi gacha mama nyalo riembo. Iwinjo. And same applies gi Gato. Let me give you an example. Musician obiro iri to me 5,000 one song. And audio hit me 150,000. We should be richer. Akili kichwani. O me 10,000. Call luonge 300,000, 200,000. We should be richer. It's all about management. Kosariam. And most of them samoro yudo ka complain ni ato producer na mano tiyo koda maraya. Baba, Atito, let us just talk the reality. Ibiro ira agolo ni thum. Thum ni ohito wuok oko. Sama ilungi e call, ng'ama luong the manager maluongi tiyo gi manager mari. Pesa yore account tu. In ise miya 10,000. Itieko koda. Mana tiyo matek mondo los ng'ama chielo hit mondo timre nade mondo ng'ama chielo bi aloso hit ni mondo ng'ama chielo timre nade iti setieko koda. And kanye mami anyalo luongo anyalo appreciate some artist, somebody like Fredi Jakadongo will always appreciate you. I lost my award gi Babu Waka. Ne I organize a show jothumbe no biro nyaka beni jachiga no biro. Iwinjo. Tido ka Fredi no duogo bang'e momiya 45,000. Just to assist me Eliel Kacha. Because Liel oparo gima chien. Same applies gi Odos Jasuba. Gimomiya wacho jogi gima ng'ato timoni. You know, you only talk on ng'ama or appreciate it. Iyudo ka Odos kana timone video. Mar the fourth album. Odos ogolaka.
Ang'isi gima omiyo ng'ato nyalo prosper. Emomiyo neno kata ka dalane ina ng'ara gi leko. Odugola ka waromo Kisii. Ka chopo Kisii tayudo ka Nissan ka komba oseketo kando. Ng'wech adi Mombasa. Donga to tije en mana tich video. Oseng'adna room mara, ok riwa gi jothum. Kaeto gimotimo mafani ni sama wang' igonyo ji michulo ji cha. Tambo kona ni Ken, you are now a musician, imbe mari Besides, video no winjore na akaw 150,000. Osemiya down payment 70. Pod ochula. Ang'o mondo ng'ane prosper? Bless, Ang'o mondo ng'ane bedo nini prosper? So you find that ni gima inyowa en greed. Greed. Idwa ni chalo isineno buok ma okete chiemo ni to ket macha guogo ni chamo kacha macha chamo to neno mani kaka macha cha chiemo odono dhi ocham macha odono kama macha chiemo okawa gite. Okay. Sasa sani nitiere jathum ma anyalo wacho ni nang'eye nikech Fiesta Production kendo otimo maber sana. Ahero progress mare. Iluongo ni Odongo Swag. Thum manokwongo miya ng'eye iluongo ni This Wakili mar Fiesta Production. Yes. First production mana itimo kod Odongo Swag ne chalo nade to be ni neno kata gimoro kuom ni en ng'at moro ma chieng' moro ne yieng piny. Odongo Swag was a hit maker. Ngapa ni ndalo no biro kaka noluongore ni Odongo Nyakwar King wuod Joe. Koro ineno Odongo en gi ginene is a hit maker. Kaito en unique. Generally mana gima nang'isi cha Kafaya. Discipline. Discipline. Iyudo ka ng'ato kobiro Ugis to segocho ni Ken in kanye. In kanye ni adwa ni abiro dala. Same applies gi ng'anene Jakadala. Jakadala anyalo remember ni kano chako na miye ng'ato miluongo ni Olum ne promote koro Olum ne wuotho kode. Anya paro kane pesa onge mane mana dhi golo nyaka chiemo ang'iew negi. Hotel miluongo ni Bama o Yugistown ka. And those things ema miyo prosper because you give. Jogi onge godo. To iyudo ni ka gisewuok oko, they don't remember you. Bikata ng'ama wuoyo kodi onge. To gima ero godo kata Prince Inda, ni whenever the show nitie machal nade regardless of how crowded it is. Konena Ken kuja. Kendo ogolo ji kapa. Ang'amo ng'ane prosper. Tuntie jomoko ma koneni ma ng'ato ka biluongo nyinge. Ni samo ne nie show. Koko luongo nyingi to pile to kogoni sime bukuwu kata kudi. Koro dongi chok mana gi chuji tiwacho ni ma. Okay. Be nitie gimoro ma ne neno kuom Odongo Swag ni samo. Yeah. Bro bedo kaka sana. I told him kaching mo itimo interview umuliza nilimwambia. You're going to make it. Yes. To kata mana romo kode mosewero mar nini mano hit 2022 ne. The hit song mano make mana jirengo go siasa ni. Ai romo kode makoni Odongo. Thumen gi mabiro to de. Yeah. Please invest. Lose landi ni moro, lose dala ni moro time achiel adi. I'm so proud he's doing that. Okay. Aluongo Odongo nyaka ne governor Homabay. Mobiro mogosho. Okay. Yes. Welcome. Yeah. No. Inachiel kuom jok ma katimo production to ti kama koro thum chope ng'iende oruko. Ka waseneno kitimo ne Dosh Jasuba ma ji ong'e kaka King of Climax. Exactly. Waseneno bende make nani Wanga Jakolando, Grace Nyakindo. Yes. Ka thum ochope climax. Ere gima miyo samoro maendi bedo kaka gima unique lweti ma ji ng'eyi godo when it comes to production mar music. Anyalo paro na koni know the originality and feeling of the music. You know, thum koloko to nyaka ilok thum. Aya idhi winjo kaka ng'acha cha ing'eni sama wang' osewena thum makoro adong' godo kenda.
Tan kiwinjo thumbega, mostly gichalo live music. Iwinjo. Gichalo live because I play gi just kan gi piano tagogi agoya kanyo. Kind drumming, kind tumbas, angogin, agogi agoya kanyo. I don't do what they call templates. Iwinja. Koro yudo ka chopo kacha ta feel niya. Ka Tito wero kama, what should I add? Iwinja. Ibiro yudo ka ng'ato ntiere kamoro mowero maber. Nyaka idud kanyo. Nyaka imanye gimoro minyalo kete godo ma o sound unique kanyo ma dhano feel ni there is something ka. Okay. Okay, where ni kochopo climax no. Tin kaka ne ng'ane osechake no. As a producer, you need to add a certain element ma make it obedo body no bedo ni kar climax gi kama no chakore godo kipogore. Okay. Yes. What is your take kata ang'o minyalo wacho ewi samoro music producers mabende gin jower? Ang'o minyalo wacho ewi? In terms of music as a business. This is a passion. Maybe seche moko no yawo studio kodwa record thumbegi. Iwinja. Nongo noko ne ni obro chulo kuonde moko. Koro yawo studio mondo los go thumbene. To kano loso thum oluongo kara ng'ato biro ire to record ne to thumni koro ji biro. To king'eyo ni seche moko ng'ani chunye owuon no yawo studio ni for his own music. Koro ing'e ni kidonjo ti iwacho to ng'ani en a musician to ambe an a musician to en a producer. Dongo biro kwalo thumbega. Onge kwalo wang'isi. Onge kwalo. Koni maber niya ni sama agoyo kisi. Tito goyo kisi. Iwinja. To producer goyo kisi. To en bo goyo kisi. Thumbe go de chalore. Koro ma wang'e feel ibiro winjo ka ng'ato no kwalo thuma onge gimo kwalo. Unless iwinjo ka ng'ato odhi olan gimoro e thumicha to kete. But an gi tabia moro achiel. Ka afwenyo ni golo thuma bimos thumbe gi nasewinjo. Ka afwenyo ni golo thum moro ma osegol takoni ni I will not work. Gol thum machielo. Ok adwar koko. And king'iyo industry ka an ok pok achwanyora gi ng'ato. Ang'o momiyo? Because naketo kiwango moro. Number 1, ok akwal thum ng'ato, akweri. Number 2, kwa winjore kodi kamane kaka watime. Okay. Yes. And wacho ni samoro kisewinjo ka ng'ato golo thum ma ng'ato nosewero. To ki itigo. Keto boundary. Onyango Jasuba iwacho ni en achiel kuom joma ne itiyo go machiegni kendo ni golo na thum. Exactly. Nitie wer moro ma wero ga mar is it Pokno Sere something? Onyango Jasuba ok wero. Nitie wer moro kae ma olare kindo Onyango Jasuba to lare gi Jakadongo to lare kod is it Fred Woodmother? Freddy Woodman. Freddy Woodman ok na golo ne thum mar Mean Baby. Mean Baby. Kende. Okay. Yes. Nitiere thum moro kaendi ma jothumbe olaro kabisa. Ni mano wer man mana wero. Mano thum manyoro wanga Jakolando lalo gi ng'ane ni. Mane laro gi Odongo Swag ni. Onyi Papa J, apana Onyi Papa J gi Freddy Jakadongo. Gi Odos Jasuba, ji adek gi. Majano loyo mon gi tedo. Olo mon gi tedo emane. Okay, iluonge ni Freddy Jakadongo no wer, iluongo ni Okine mikwongo sere. No sesere. You see? Freddy Jakadongo tiyo gi line no. Onyi Papa J tiyo gi line no. Odos Jasuba wacho ni mano ne wendi. Atito. Winja. Producer wacho ni amen. Iwacho ni amen. Awacho ni amen. Ng'eni idwa tere kuma ne wuod Fibio tera. Koro wang'isi. Mane an sami do mi. Gini wang'isi. Ka thum, it's always music will always be music. And wording will always be the same. Ena ni ji twist gi. To jothumbe wagi moko feel ni gin entitled to words. Iwinja. Ma ka ng'ato wacho niya
kuja twende nyumbani. Kuja twende nyumbani. To kuja twende nyumbani ni kiwache to mana kupi. Okay, nikech onyi papa ye ogolo wende ni gi title miluongo ni Away gi Bill. Lakini nogole ka Wood Phoebe. Freddy Jakadongo ogolo wende ni lakini ogole ka Wood Phoebe. Odosh Jasuba nogolo wende ni ogole ka Ken Fiesta. So I can't remember recording Pukno Sere. Not Pukno Sere. Okine mikwongo sere. No se sere something. Freddy. Yes. Imagine Freddy. Udosh Jasuba no nyisa ni mano wer ma ene mano gol. Mamare. Ere kaka in samoro maybe ni accept mar mondo mi record the same song. No. Anyalo paro, let me give you a clear example. Kodosh obiro studio na. To biro gi thum moro. Do thum biro godo ni ngato ni Ajoji Kwach. Do biro godo. To Ajoji Kwach okungo telo ne ngane ne studio. Ne Odosh studio. To nang'eyo song no ngechi ngane no seoro na. Ngane no seoro na go Odosh no seoro na go de sime kako time. Yunga kwera ngane ne akwero Ajoji ni no relax. Let us just do that. Okay, what if ka samoro Odosh no kuongo oro ni e simu to oro ni gima gir ngacha. No gir ngacha. Ke samoro se winjo ka ngacha perform e stage. Ke cha winjo ni kamane kaka jothumbe kwalo re thum. It's so easy modify ni thum ne mar ngane. The wording so easy. Ibro yudo ka ngato chache ni. Yeah. O chache nya chacha. Kai to en gi haraka moro. Bwana thum ni ado ni gol na pio bwana. Thum ni okadono nini. To wuon thum will relax. Okaw time ne. Iwinjo. Okay. Yes. Okay, sasa. Gin moko kuom challenges mage ma iseneno ka kata pek mage mineno ka nyithindo manyiri magin jothum kale. Anyanya magi kale lwet producers ka gibiro timo production. Nyithindo manyiri challenge magin godo ni at most gi believe ga ne Ikonyogi koso nego konygi. Ikonyogi. Okay. Koro ok ni onego konygi. Dhano ka dhano nigi haki ne. Kibire studio ming'eni seromo, onegi biki ng'eni seromo. Ngechi yudo ka ng'ama di konche will take advantage mari. So samo take advantage mari ni obro violate rights magi. Koro ana feel ni challenge magi gi bedo go mang'eny en ni giyie ni mondo konygi too much. Koro yudo ka ng'acha cha ningech pesa ne cha. Koro bro chiki kako timore nade kako dwaro. Yes. Okay. Koro feel ni onego bed ni kodwa dhi e studio to many kako nyalo choko pesa ne gi mos 5,000 ok nyatame obi e studio. Yes. Ere kaka konyo jothumbe gi wach mar copyright. Mar mondo mi ng'ato ng'eni gimogolo gi wiye gi pache gi rieko ne. En intellectual property mamare. Mar mondo mi gibeda aware ni mano gire manyalo konye nyaka chieng' otho dhielo. Number one mokwongo kigolo thum ma pok owuok oko dhi register thumni. Dhi register kiki we ma thumni wuok oko e amo koka idwane ichak dhi register. It will be too late. Yes. Ko registration ema biro konyi. Mane momiyo koro ibro chame for future. Okay. Yes. Bende nitiere kamoro ma samoro isebedo tempted ma imiyo jathum moro machielo beat mar ng'ato manyise loso ne? Mana kaka nang'isi, an ok ati gi template. An thuma loso originally kaka ibiro. Dong anyalo biro kawuono mondo itim na recording ma watimo recording mimiya beat. Then kiny ng'ani obire toka to winjo kata ka samoro ni pre-listen to thuma cha to wacho ni beat no usna. Ok nyalre. It cannot work. Ok nyal timore. Okay. Ok nyal timore. Kamano inya ken. Maybe kwa tieko to nyalo nyisowa ni sani ndikoro kopogore koda samoro music production gi tich maka gi kacha. Ang'o gini ma itimo ma samoro kelo ni yor yuto? Number one, I'm a businessman.
apidho gwen, apidho taki, pidho wendo. Yema winjo ka ywak. An gi chiwawa, biro yudo kidwaro chiwawa to miyi 10,000. Makara kaka idware cha, igo miya 10,000 tikawe dhi godo. An gi achiel ariyo adek agero landi ma at least ayude achiel ariyo adek. Koro tich be atiyo Homa Bay. Yes. Okay. Homa Bay County tiyo kaka? Atiyo kaka in charge ma talent development. Talent development? Yes. Okay. Yeah. Inyayo weche mag talanta kata mich mo ng'ato ni. Yeah, absolutely. Ji aseneno ka ywak e social media sasa ma event nitie Homa Bay. Ni aroji chogo too much. Ma kwani en kende jatho. Gin ga procedures mage muluwo mar mondo mi samoro ng'ato yud opportunity mar perform kaka artist. And of course nutimo maber at one point ma Homa Bay County artists no perform at one stage kaka joka ng'ato. But nitie moko ma pod ywak ni kanyo iyiero godo ji. Aduoko niero kamano kuom swali no. You know, iyudo ka the majority. Iyudo ka kaka men nyathina ni. Men nyathina no is a song ma in Luo Nyanza ka sana sana in Homa Bay County ka. Koko goe tionge gi kuwe. Iwinja. Yeah. Mane momia at some point awajo ga niya an artist should work hard mondo los a hit song. Iwinja. Because ibiro dwani mondo misho to komisho tibiro winjo ka jikoni ni toka to huyo. Koro blames bedo kumini to huyo ulituletea yani. Iwinja. Kaito the arrangement anko say mia teach ni like let me say kaka Madaraka Day. Let me use an example mar Madaraka Day. Madaraka Day ana man in charge. And you saw what happened on TV, national TV. Ni yudo kaka this time round na wacho niya let us use the young talents. The young, not the old, the young. No kwadwar niya ni ng'ama duong' manoseloso. Wacha kwa miyo wadwaro joma ne ya piny. Kwa hivyo kama ne kaka ni gwe Atomi sifa huko. No, Atomi no kwa gwe. Wangi see what happened. Kendo kori kelo gimano okano wacho. What happened was this, you know, no one gi auditions. To auditions gi joka ka gin welo. To ka gin welo, one no nen one wadhi bedo gi interest. And plus Michael Ligo nyi Papa Jay. Koro one teach was to coordinate. Iso gini kinyo the Kindu. Kinyo the Oyugis, kinyo the Ndewa, kinyo the Kamakama. Mano was our job. Kaito wabedo chien. Koro yudo ka jogi ka gitimu tije gi gine maginge. Yo PPMC matrena. PPMC. One sisi atuko hapo. Sisi atuko hapo. Be ko yieni kata mondi wach kata chiel be ne gitiyo gi jo NIS. Ma sime okegone atitu. Because ibedo followed. Ni bana ngeni wadhi timo kama onge kaka ni timo shortlisting we don't know wan joma no kelo go one request gi mane no akwayo gi ni please can we work with the young talents iwinjo mane gi mane akwayo gi kende. Okay. Yes. Na young talents mana mawuok Homa Bay. Donga aparo ni giche ne biro Homa Bay. To but ni Talanta gini be wuok Homa Bay. Let me tell you kaka no time I don't know kidwa hinya ground. Okay. Gimane timore kacha. The young talents manoti no dancers ka. Yeah. How go all over Kenya. No ka go all over Kenya. Yeah. Onge kama no we. But not the Kitui. Nino ka 90% ne gin jo Wakamba. Kori timone kubiro koni. Tutemon the Luo Nyanza people. Wakao Migori, wakao Kisumu, wakao Homa Bay. Okay. Yes. Kisumu nukaonga. Kisumu do nwakao Papati. Gilizi seme. Gilizi seme, yes. Okay. Ero kama na hinya. Aparo ni mano clarification malera hinya. Yes. Adwa ni tina gi kamera chai wach mogik. Ainya nikech sani wan gi social media. To kod gimoro moro makore kod weche mag talent gi kinga to nyalo nyiso kata mana ni en kod talent ne moro. Kokale social media. Kasto bende samoro wach minyalo nyiso producers weteni ma samoro upcoming kata ma samoro pod nitiere industry
Thank you, Tito. Mokwongo adwa chako gi mar producers. Shida ma wan godo Tito today, if the family of Cubase or Loro Cubase, there will be no producers. Because 90% or 99% of producers tiyo gi Cubase. To iyudo ka wan gi Nuendo, a twin of Cubase. Wan gi Sona, wan gi Pro Tool. Iwinja, wan gi Logic matiyo gi Pentium 4. Wan gi ginene Logic Pro matiyo gi iMac. Wan gi Fruity Loops. So many softwares, they don't go to those. Mana gima nine ni wacho na mokwongo cha ni you find that ni joge en ga ya ka jata biro ka tana kwanya. Meaning niya ok gi invent another softwares. Emo mi wacho ni sani kinyalo lor the family of Cubase. Kwisha. Ogrumo. Nenge chango kikono gi niya diuti kata gi Cubase 6, diuti kata gi 8, kata gi 24. Ogikoni they cannot work with it. Because the knowledge magengo it's closed to that. Ogi yawe. Okay. Mane momiyo gibiro timore nade. Ka nini wajni sani jok maloso kata computer o biro gi another seventh generation on the machines ma wan godo gi. It will not work because I used to work with Logic. Mane tiye Pentium 4. To Logic ni the Logic Pro mane moloso iMac ema koro no biro kode kocha. Koro ido kama yo kunya tiyo e Windows 7 Logic cha. O kunya tiyo Windows 7 ka. So it's the best. Iwinjo. Things like Reasons miloso godo reggae. Nyisa nena jodala waka the our producers gi manyalo loso reggae. Kata na kwayo gi niya gibed jok ma versatile. Donyo neno ka ngane oloso ne abongo dancehall momit. Dancehall. Yes, he did a good job. That was a good job. But let me tell you, mane kaka onego grow. Iwuok inyalo loso kizazi kipya, inyalo loso bongo, inyalo loso gospel, inyalo loso all kind of genre. Iloso ok nini yen close yourself nini gospel emiloso. Ok yen close yourself nini wangala no kende emiloso. Lose tumbe mopogore. Asante. Yes, sure. Asante. Thank you so much. Asante. Yes. Aparo ne gikanyo koro wanyise ni ma e giko mar chenro makawuono mar ng'e jothumbe wa. Ne wagomba kaka endi koda Ken Kiche mar Fiesta Production. Wang'eyo mathoth ahinya komakore koda challenges kata moko kuom pek ma jothumbe kale e weche go mag music production kata mana magin bende gikale to koda riekni moko mane opondo. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, lo producer mara Alex Obado, kachuel koda jo kamera kamutingo kanyo Hebron kanyakla koda Kevin Obambo. Kachuel koda jatend kamera iluongo ni Collins Okoth. Kachuel koda bende Jay Bonyo koda Masi Oburu, kachuel koda Perpetua mago eko gin jotelo mag Ramogi TV. Riti Masani, God bless you. Thank you so much. Sante baba. Be blessed. Karibu nyumbani. Karibu. Oye, llegó. Ahora ya que cae noche. Siento. Ay. Asama bidare. Amara salimia Ken Kiche. Aken wodi ko yugi.
Matunga, Kana, Matunga, Estivo Wino, Matunga, Asamo Minelin, Asamio, Tomili, Yura, Mili, Yuro, Mera, the Pirinda Jadongo, Tomili, Yura, Yura, Cotinara, Sego, the Piringo Giri, Kawuno, Yure, Obey, the Pirinda Jadongo, Kawuno, War you
amanye yuraga olinga jawa mawukatito ya yuri akokowa amanye yuraga jara asabu bile abere boto Kenya kwa mesa nyarura odemo wojorogo opicho yo mara bosa jodi choro monare oshimna Ajuji jasimo oshimna amera mos mela uchieng mano wuri jondewa to bire yura dina bende nyara tego jabero yugo nyiri kawuno riore to bire jabero jajodogo obugo wano bielo mane kawuno riore Otero wuro wura amuro tiano me soba me derito siemna Madonga kena Madonga ukenya kwa mesa nyarura Fiesta Production Obere yura mele Ebere dina ebere nyajogo To mele yura Ya yuro mono ebere yugo nyiri Kawuro riore Obere ebere nyajogo Ole mone gnyono To bere yura It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka niweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Penj laktar ko Kaliramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Ini jajuk maduong. Ang'o miyo wangu iko kena die. Donge na die. Nyako simbo seso ya juwa kono. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe at 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. This festive season, discover a city that never stops shining. Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together. From just $1,740 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View travel, moments that matter, memories
memories that last. Dear God, at times when you bless, I didn't scare kukushow God bless you. Over time ume succeed kuni make happy. I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu mo zime happen kwa life yangu. Looking back, that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema I've fallen in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*217#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote.